Oroko kendo ni familia mar Gilbert Kinyua, jatuo mane onegi ka yudo thieth e od thieth ma Kenyatta, pod chunygi omoko ka gimanyo ratiro ewi tho mar wuodgi no. Kaluwore kod ler ma wayudo, duoko mar nonro mag nyinyo mong'ere kaka DNA manotim ne ogolo ni jatuo mane ni kod Kinyua e ot achiel no, ma bende ne oketi kaka chich maduong', ne ok onego Kinyua. George Bati miwa ler. Kaka odiechienge medo kalo, tond geno e gima familia mar Gilbert Kinyua nigo ni chieng' moro achiel ne lernegi gima ne omiyo wuodgi onegi e yo magalagala. Gilbert, jatuo mane geno mare en ni od thieth maduong' ma Kenyatta ema nonyalo yude ngima, ne onegi e otandane mar midekre ka nyaka sani rumbi pod okwako wach mar tho mare. Kufikia hapa hatujapata any justice kutoka kwa hospitali ama ma-DCI, hakuna kitu chochote tumeridhika nayo. Kuom chiegni dwe achiel, familia mare pod dak kod paro gi dang'ni mar chuny. Gisetemo wuotho e apise mopogore opogore mane giparo ni ginyalo yudo duoko ewi ng'ama ne onego Gilbert e otieno mar tarik 7 dwe mar 2 kata kamano pod onge duoko. Kata mana jochiw thieth manie tich e otienono koni gikia gima notimore ne Gilbert, kendo ne giyudo Gilbert ka chunye osechot ka remo ema nomienore e wang'e kaachiel kod dier ot. Kapanda lot ne oduogo yudi ka obol oko mar dirisa mar ot kama ne ithiedhe jatuono. Familia mare pod piny ogo nyang'eng'a kaluwore ni kata mana tipo mag wang' dede e od thieth maduong' ma Kenyatta yangore ni ne ok otiyo e otieno manonege Gilbert. Tend od thieth ma Kenyatta bende nyaka sani pok ochiwo duoko moro amora e wi gima notimore. Tuliambiwa tugoje, kuna simu tutapata kutoka kwa Kenyatta National Hospital wakituguide benye tutaendelea kutoka hapo, na tumegojea kutoka Friday, wakatuambia tuwape mpaka Monday, ambapo Monday tuligojea simu mpaka jioni, hakuna simu tulipokea. Mimi mwenyewe nikachukua simu nikawapigia, wakaniambia hakuna any report wamepata kutoka kwa DCI. Kata obedo ni jononro ne okawo remo mane wuok kuom Gilbert kod nyinyo mag jatuo mane nitie kod Gilbert e od thieth e kinde tho mare, okang' mane familia mar Gilbert nigo gi geno ne dhi kelo duoko. Jumbe osekalo buora to duoko pod onge, ka onge kata ng'at achiel mosewuok mar nyiso gi duoko mar pim mag nyinyo mong'ere kaka DNA. Na justice bado hatujapata, na hatuwezi zika Gilbert Kinyua kama justice yake hatujapata. E kinde ma familia Gilbert pod manyo duoko, wayudo duoko mar pim mag nyinyo kata DNA manotim mar yango ng'at madibed ni onego Gilbert. Duoko mar pim mar DNA nyiso ni jatuo mane ni kod Gilbert e od thieth achiel ok ema nonege, kata obedo ni en ema nokete kaka chich maduong' e wi nek mar Gilbert Kinyua. Ma nyiso ni jotim nonro e wi nek mar Gilbert Kinyua biro chuno mondo chak nonro manyien. Maling'ling' koni poni duoko koyudore, to nyalo chuno mondo chwal obok mag nonro ne apis jamin buche maduong' mar piny owacho kata ODPP mondo donjne tend od thieth maduong' ma Kenyatta kuom rem keto kenge mag rito jotuo e od thiedhno. Kanyaka sani pod girito kaponi biro migi duoko mar yango jal manonego Gilbert kod gimomiyo nonege. Familia Gilbert dhi nyime kod chenro mar iko wuodgi e gweng' ma Mukurweini. George Bati, Ramogi TV. Odonjone weche mag siasa ni ogai mar ODM Raila Odinga okone jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ni owe wuondo jopiny ni en jal mabiro